Oimore nyakorom gajuang agen rio makare ka tarik 22 dwe no mar aboro gana 2022 odiochieng' abede nwaneno ka doho malo chutho mano kanyo Supreme Court no pong kod welo nyakorom gajuang welo mano chwalo ng'ur margi e doho ka bende gipingo lendo ma jatend piny Kenya mano gol gi jakom mar dwe matayo weche mag yiere pacho ka IBC nyakorom gajuang e Supreme Court kata doho malo chutho dibedo koda jong'ad bura biriyo kamotel ne kanyo gi ko bende en doho no ma bende en jatelo kara mana ogai mar doho mamalo chutho nyakorom gajuang ka bende kanyo gin gi Philomena Mwilu kachiel gi Justice Njoki Suzana Dungu kachiel kod Isaac Lenaola bende kanyo abro bedo kanyo gi judge machielo William Uko kachiel kod Ibrahim Mohamed giduto nyakorom gajuang gibiro keto wangi mondo ging'iye ni to weche mabende ochwale doho gin weche mage to gidhi ng'ado burago e yo machal nade. Burano no biro Ramogi kaluwore kod ng'ur ma owuok bang' kane jakom mar IBC Wafula Chebukati ogolo duoko mar lendo e duoko mar ombulu mane oganda jo Kenya go tarik 9 dwe mar aboro. Parni lendo mar Wafula Chebukati ma en jakom mar IBC nolando William Samoei Ruto kaka jaloch e ombulu mane ogo tarik 9 dwe mar aboro bang'e oland tarik 15 mar dwe mar aboro mar higa. Bang' lando William Ruto kaka jaloch mano mane bende laro komten piny Kenya gutiko mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga ema kawuono nochwalo ng'ur mare doho ka odwani mondo mi oyud ratiro ewi wach mano kelo lendo mar William Ruto kaka jaloch e ombulu no nyaka gi sani nyakwa Ramogi wachni ni e doho Lydia. Nyakorom gajuang juma achiel nyaka ne gol lendo no gi jakom mar IBC Wafula Chebukati wadhi ng'eyo ka bende ganda bro doke e debe kata oyo pono ni ji bro doke debe nyakorom gajuang en ng'eto ma bende dhi gol gi doho no amalo chutho kata Supreme Court ka bende kaka Ramogi TV no wasingo bedo wangi kendo mano e tich pod wadhi go mbele waketo wang'wa kako chakore ni nyaka giko mare nikech wabiro bedo e konde duto magagola ma iyale bura kochakro di chieng' makuoro nyaka chieng' madoho mamalo mogik Supreme Court biro gole duoko oganda jo Kenya yudo ratiro ma otenore koda gima duol kata doho no biro ng'ado ewi lendo manogol gi duol mar IBC nyakwa Ramogi. Mokwongo weche manyien mawamiyo pek. Ng'ur mar Azimio la Umoja ni kinde buche ma ok tin ni aboro ma ochwale doho maduong' mogik ka ikwedo go yiero mar jatend piny Kenya. Tuko na ushahidi wa kutosha ya kuonyesha kwamba sisi ndio tulishinda uchaguzi huu. Raila Odinga mar Azimio la Umoja One Kenya oyango ni en kod geno ni doho dhi wito oko loch mar William Ruto kaka jatend piny. Obila osemako achich ma itudo gi nek mar jalup japuonj maduong' mar sikunde Migingo Girls e kaunti ma Kisumu. Machegni nyakorom gajuang e chendo ni mabende podwa menyo ni yiero mar Kenya gana 2022 ka bende podwa chimo wang'wa koro to e doho mamalo chutho mano kanyo Supreme Court mondo wanyisi e mago mabende ditucho kanyo gi mago monje biedgo gi geno nyakorom gajuang. Machiegni nyinga Lydia Okeyo ka jaloko marwa godhiambo makawuono en Winnie Adoyo. Nyakwa Ramogi mana kaka osewach gi nyawadwa Lydia waketo wang'wa ko wakolo ni mago manotimore odiochieng' makawuono mangima kod yo makoro wuodhni orieyo. Nyinga en George Bati. Wachako kod weche mabendo tenore gi wach manotere nyim doho. Jo Kenya koro chiko wenge gi e doho mamalo mogik Supreme Court bang' kweth mar Azimio la Umoja One Kenya chwalo ng'ur e doho kotenre kod ombulu mar jatend piny Kenya. Kweth no motelne kod Raila Amolo Odinga onyis kod geno moromo kata mana neno moromo mar wito oko loch mar William Ruto. IBC Wafula Chebukati lando William Ruto kaka jaloch e duoko mar ombulu mar jatend piny. Lendo manokwer kod Azimio la Umoja One Kenya. Wuoth mar dala 14 mar winjo bura e wi ng'ur motenore kod duoko mar ombulu mar jatend piny Kenya ne ochakore ayanga. Kar chunyo di chieng' kweth mar Azimio la Umoja kotelne gi kod ogai mar gi Raila Odinga kod jalupne Martha Karua donjo e doho mamalo mogik motisi ni Supreme Court. Ikowe kod oganda mani kod riyo. Kageno gi nitie kuom wach mabiro wuok kuom joyal buche 7 mag doho mamalo mogik. Bang'e to andika mag bura donjo. Ma idhiro kama oting' gi boksi bende oting'. E buchgi magigeto godo ratiro Azimio pedho ayanga dwaro ne joma omakni gi bura kod bede migepe mag piny owacho kaachiel kod doho
mar neno ni adiera manya motelo ne yiero. Gidwaro bende mondo DCI otim nonro mar yango gik manitie e kompyuta manomaki lwet Kip Ngosos Koech mane en agent mar UDA e kar kwano ombulu ma Bomas. Azimio dwaro mondo mi go kwando ombulu duto mane okethore kendo ket kwando ombulu go mane okethore kwando ombulu duto manogo ne jatend piny Kenya. Gidwaro bende ni otim nonro mar kwando ombulu mane oketie form 34A, form 34B kod form 34C manoduogo tigodo e lando duoko mar ombuj jatend piny, ka gidwa ni mondo tim nonro ne lony mane IEBC otiyo godo koting'o masinde mag yango jogo ombulu nyaka kar riwo ombulu ma idendo ni portal. Gidwaro bende mondo IEBC kod Wafula Chebukati ogo kwano manyien kendo yang Raila Odinga kod Martha Karua kaka joloch e kom jatend piny. Gidwaro mondo doho owit oko loch kod oboke mar loch mane ochiw ne William Ruto kendo keth lendono. Burano ma Azimio omako dwaro mondo IEBC otim yiero manyien mar jatend piny Kenya koluwore gi chik. Ka geno margi koro yiengore doho, Azimio dwaro mondo mi doho yang ka bende yiero notim kaka katiba dwaro. Kaka yo kod okang' mane IEBC kod Wafula Chebukati okawo mar lando jaloch ni ochocho duoko mar ombuj jatend piny kod ka duoko mane Chebukati olando luwore gi kidieny mar 81 mar chike mathurka. Gidwaro mondo doho yang ka bende IEBC ne onono bok duto manowuok e kuonde go ombulu kane pok giriwo ombulu go kaka kidieny mar 183 kare mar 3C mar katiba dwaro. Burano dwani mondo mi doho yang lendo mar Wafula Chebukati kaka modhi ataro mar chik kendo ni Chebukati ne otiyo marach ga pisi mare. Bang' chwalo ng'ur margi, gavana moyiere kaunti ma Siaya James Orengo okon ni gin kod gadier kod bura magichwale doho. This one, I can tell you, is a bombshell. And we've got so many smoking guns. And I think at the conclusion of this petition, we will have a determination in favor of Raila Amolo Odinga. Bang' maloyo ng'ura boro chwal e nyim doho mar Supreme, jo Kenya koro rito joyal buche abiriyo mar doho no kaka gibiro ng'ado bura motenore kod duoko mar ombulu mar jatend piny. Nyakora mugen bura mbende koro ywayo wenge mpogore opogore e Nyabati kapoda bende aketo mana wang'wa e doho kanyo. Nyakora muga juang kopogore kod bura mano mochwal go gai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga kachiel gi jalupne Martha Karua buche moko abiriyo makwedo duoko mar yiero jatend piny Kenya bende osechwal e nyim doho maduong'. Ramogi Edwin Okoth kolonwa dwaro mar jochwal ng'ur to kod gigo ma gisiro godo buchego ma gisechwalo e nyim doho. Jakedo ne ratich oganda Khalifa en achiel kuom jogo ma osechwalo ng'ur ka gikwedo duoko ma yiero mano yango William Ruto kaka jaloch. Koma kod teko machiko koyiene. Khalifa bende wacho ni IEBC ne otiyo kod yore maonge gi arita makare e ndiko jogo ombulu mana kaka nonro mane okoyangi ewi masindegi ne oyudo. Olieko ni ne nitie ji 481,711 mane onge kod namba mar kipande nyingegi, ji 4,758 ne ondikore nyadiriyo, ka bende ji 164,269 ne ni kod nambe kipande maricho. Khalifa bende penjo wach jopiny Venezuela dek mano maki thurka ma oramo ni oganda ne okokete lere wigi, ka openjo ni bende nyalo bedi ne otudgi kod ketho moramora mag yiero. Dwaro mare ni mondo yiero mar jatend piny owit oko kendo doho yang ni yiero ne otim e tok chik. Senator ma oyiere kaunti ma Busia Okia Okoiti Omtata bende ochwalo ng'ur mare ka oriwore kod jomoko adek. Omtata wacho ni Chebukati ne okoluwo chik kako nego land duoko mag yiero jatend piny, mana kaka commissioners moko 4 mane obalo kode ka otelnegi kod jalup Chebukati Juliana Cherera ne owacho. Bende owacho ni kwan mag Chebukati tuomore. Atamalo 64.77 mane oland kaka jogo mane ogoyo ombulu tin ka opim kod atamalo 65.4 mane oland ni ne ogoyo ombulu gikone ka oti kod masinde mag IEBC. Kwan no nyalo mana bet mang'eny kaluwore ni moko kuom jogo ombulu ne oyienegi tiyo kod buk mane oket kuonde goyo ombulu ka masinde ne okoyangogi. Omtata wacho ni kaka ne ogo kwan mano yang godo jaloch bende ne obam ka Chebukati ne oweyo moko kuom nukta oko mane nyalo yango jaloch kata oyo. Ka oriw kwan mane jolar kom 4 oyudo, kwan mane Chebukati ochiwo ni piny kod jogo ombulu 110. Kwayo mare ni mondo doho ng'ad ni kwan mane Chebukati otiyogo ok ni kare kendo ok nyal yud jaloch kata kwan mag jogo ombulu mane ogoyo ombulu ok oyang makare. Bende Omtata dwaro ni doho kwedo okang' man miyo William Samoei Ruto
otas mayange kaka jaloch kata form 34D manomiye tarik 15 dweni kendo mondo oboke no mi jalo mado biro yango kaka jaloch. Riwruok mar Youth Advocacy Africa kod Peter Kirika bende dwaro ni duoko mar yiero witoko nikech nonro mar kambi mar KPMG e wi ikruok mar IBC ne oyango ni fuoge madongo ne nitiere e yo mane IBC tiyogo e timo yiero no. Giwacho ni gwenge mag Nyeri, Nyandarua, Murang'a, Kirinyaga, Kiambu, Laikipia, Embu, Nakuru, Lamu, Kajiado kod Nairobi kwan mag ombulu ne ok donji. E gwengego, kwan mag jogo ombulu maromo milion 5,9,871 ne ogo ombulu ne jatend piny ka ji milion 4,669,068 ne ogocho ne MCAs. Bende giwacho ni choro yiero mar Mombasa kod Kakamega ne othiro kwan mag jogo mane nyalo wuok mondo go ombulu. Youth Advocacy Africa e ng'urgi wacho ni seche mane Chebukati lando e duoko mar jatend piny kuonde od bura 32 ne pok oyud kwan meggi. Moko kuomgi gin Mathare, Nyakach, Karachuonyo, Suba North, Ruaraka, Voi, Budalangi e kind kuonde od bura mamoko. Giwacho ni kaluwore kod kwan mane Chebukati ochiwo ni Ruto ne oyudo, ne ok nyal kalo atamalo 50 kod kura achiel mag ombulu duto manoluti, omiyo ne ok onego lande kaka jaloch. Kokalo kuom kambi mar okil mar Njoki and Company Advocates, gidwaro mondo doho yang ni Ruto ne ok oyudo kwan mag ombulu ma onego landego kaka jaloch, kod yango ni choro yiero mag Mombasa kod Kakamega e dakika mogik mag yiero ne orocho kwan mag oganda mane otimo yiero. Ruben Kigame mane bende otemo laro kom mar jatend piny bende osechwalo ng'ur mare e nyim doho maduong'. En bende wacho ni IBC ne otuone thuolo mar laro kom mar jatend piny Kenya kano keto ne dwaro mar kelo chapa mag opande mag jogo ombulu 48,000. So I'm here to argue and pray the court to accept that the 4 candidates were illegally nominated to run. IBC and its chair, Wafula Chebukati, actually deliberately locked out all the independent candidates. We were all gazetted, and then systematically we were all locked out. Julia Nyukabi Chege, Joseph Mutua Ndonga kod Simon Mwaura Njenga bende koro sechwalo ng'ur margi e nyim doho achielno. Gidwaro ni mondo doho witoko lendo mar IBC mano yango Ruto kaka jaloch nikech geramo ni ji makwan gero 500,000 ne koyudo thuolo mar goyo ombulu. Kaluwore kodgi, jolweny kod jogo mane nitie ute thieth nyaka apisas mag IBC mane odi chieng' yiero bende nonego mi thuolo mar goyo ombulu. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Nyakoro bogonwa nyisi ni welo no pongo Supreme Court kata doho malo chuth ma pacho ka odiochieng' ma kawuono to ok mana kweth mar Azimio kende mopongo doho bati. Nitiere kweth mamoko ma bende kawuono oyuore doho mar gin bende gichwal neno kata bura ng'ur magin godo koluwore kod duoko mar ombulu manolandi bango ombulu tarik 9 dwe mar 8, duoko mane IBC olando tarik 15 kar saa 12:05 mar odhiambo. Nyakoro moge ng'ur moko jatend duond bura mar chama cha kazi Moses Kuria ochwalo ng'ure doho mamalo mogiko wacho ni kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance notemo kelo chochni e chenro malando jaloch e yiero ma jatend piny Kenya e kar bagoro ma Bomas of Kenya. Kuria wacho ni ma koro mieno chilo e lwet Raila Odinga e bura ma en bende ochwalo e doho kokwedo lendo mano yango Ruto kaka jatend piny Kenya moyier mana kaka Nyakora Mogi wamedo kolonigi kuwuok e doho mamalo mogik e pacho ka. E bura mano ochwale doho mamalo mogik ma pacho ka, jatend duond bura mar chama cha kazi Moses Kuria kosire kod jaod bura machon Mambere South Godfrey King'ang'i Muturi kod manelaro kom ten piny Kenya gi otiko mar agano David Mwaure ng'ur mokalo kawacho ni riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance nokelo tule kar bagoro ma Bomas kane gidwaro rocho chenro mar lando jaloch e laro kom ten piny Kenya. Kuria wacho ni duoko mag jolar kom ten piny Kenya nokete lela ne jiduto kendo jogo manoteno jochung' kata agents nochoko giotese ka gisiro ni negin kare e tesende gombulu duto mohewa 46,000. Olero ni chenro no dhi kare kuom ndalo 6 nyaka chieng' ngeso tarik 13 dwe mar 8 saa 5 mar otieno. Sama jachung' mar Raila Odinga Saitaba Kanchori nochung' malando ni kar bagoro mane itimo nonro mag ombulu ne en kar njore ka tipo mare bende nomaki gi ute mag fombo duto.
Nomedo ni chieng' wuok tich manore kilando e duoko ma jalar komten piny Kenya. Jakom madul matao yiero mapacho ka Wafula Chebukati no wuok malando duoko go kotene kod commissioners ariyo mag IBC kod jatatije madul no. Kata kamano, kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance no monja pisas go moinyo commissioners ariyo kabene negi temo tamo gilando duoko go. Mano chuna pisas magarita kwe mondo pande commissioners go kalendo no to no chuno mondo time warita mager. Kuria wacho ni Seneta Manarok moyier Ledama Olekina, James Orengo, Gladys Wanga kod moko kuom kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance norocho chenro mag lendo no. Bende omedo ni ne gimanore kod gilweny manomiyo jakom maduol no ne ok obedo kod thuolo malando duoko manoya e kuonde chung'od bura mamoko. Kuria kod Lange koro dwaro ni kaw chik ne Raila Amolo Odinga. Wirani en motelo ne kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kendo tim mano tim gi Lange koro nyaka tude go kaka jatendgi. Tim magi wacho ni nobogo ngima jombetre manenie kar bagoromo no kaachiel kod jolar komten piny Kenya dek kod familia magi. Ramogi wach moro nitieka. Dhiwa e doho en ratiro marwa makendo biro konyo yango mibadhi manotimore e yiero ma tarik 9 mar dwe mar 8. Maoken wacho nyakoro mga juang manne ote manogol ko jatenda kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga tok chwalo ng'ur margi ewi yiero no e doho maduong' maogik. Kanoloso e karumo ma KICC buore Nairobi, Raila Odinga ma bende nochayo jatend piny Kenya moyier William Ruto kuom gima wacho ni tiyo kod pesa mar nyiewo jo od bura mamoko mondo mi osir kweth mar Kenya Kwanza. Jafwambo Walter Nyambaga nitiere kod ler mar wachni. Bang' wuok e doho ma Milimani, oganda kowe kanyono mos e teng' nyamburko. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga donjo KICC kotelne kod jalupne Martha Karua. E kindeni jatendwa e Papati Kalonzo Musyoka bende ongirore bathe ka Odinga ne kod ote motegno. Wale walanguzi wawezi walikuwa wamo ndani ya kule ukumbi kule Bomas of Kenya. Hapo walikuwa wanabadilisha matokeo kutoka eneo moja na eneo lingine hapo na wanaingiza huko. Ukiona yale maovu walifanya siku hizo unaweza kushangaa. Odinga wacho ni gin kod neno moromo magitudo godo duol mar IBC kuom bedo badho ni yiero man thuolo kendo maoyanga. Tuna hakika ya kwamba tuko na ushahidi wa kutosha ya kuonyesha kwamba sisi ndio tulishinda uchaguzi huu. Raila wacho ni en gima lit ni piny Kenya pod ni kod jok man kod siasa mar mudho kendo mar nyiewo ratiro mag oganda e yor lombo kweth mag riwruoge. Imedhihirika wazi baada ya sisi kufanya uchunguzi na wale wengine ambaye walishiriki katika hiyo ulaghai kujitokeza kama Wakenya kusema maovu imefanyika hapa. Sisi wenyewe tuliitwa, tulipwa pesa, lakini tuko tayari kutoa ushahidi na shahidi yuko hapa. Riwruok mar Azimio lero ni jo Kenya mondo bed kod horuok e kinde magibeto yore mag yudo ratichgi. This is a do or die battle for the corruption cartels who have everything to lose should the forces of democracy take over. The corruption cartels are prepared to compromise electoral systems, bribe electoral officials, make security systems look other way, or even kill in order to find their way to power and their ill-gotten wealth and continue stealing from the public. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wakete mana kanyo nyakoro mga juang kaluwore gi ng'ur ma nochwale doho mapacho ka mar kwedo duoko mar yiero. Jopiny odhi nyime gichiwo paro mopogore opogore e wachni. Wadwani wawinjane kaka jopiny nogolo pachgi kaluwore kod geno margi ewi wach bura manochwale doho. An nyinga iluongo ni Elias Ouma, ajadak ma Kisumu. Amor ahinya ka wacho ni wageno ahinya ni kot masani en kot ma adiera nitie kendo wageno ni ratichwa wanotimre kendo dhi timre ka geno wani malo. My name is Aiva Kavosa. We expect that now that Baba has gone to the court,
We hope that justice is going to be served, and we don't expect to go back for elections. Let just the votes be counted and hand over to the correct person. Wan gi geno ni idhi winji kwayo marwa kaka jopiny kendo court dhi chung kodwa kuom ombojwa kendo gidhi miyowa ratichwa nikech mano koro option kende mwadungo. Daher mar wacho ni wan kaka jopiny wasetimo part marwa. Wasebedo gi kwe ka wasewinjo gima jotendwa okonowa. Ani luonga ni Mother Margaret. An gimo kela ka abiro dwaro haki mar jopiny to gi haki mara. To nikech ombulu ne wawuok nwadhi go ombulu ka wan gi chunya achiel. To wang' ni mae omawa kwaneno gi wang'wa kama. Ramogi koro giko ne duol ma ochung' ne yiero kod keyo pacho ka IBC osingo bago yiero kuonde mane ok gitimo yiero ka yiero ne dhi tim tarik 29 mar dwe. Duol no lero magi kokalo kuom jakom mare Wafula Chebukati romo mane otimo gi jolar kope ma wuok e gwengego. Eriko Wenga nigi ler mathoth. Bang' koso yiero jotelo magi tarik 9 mar dwe ni, jodak ma Kakamega gi Mombasa koro biro dhi e debe mar yiero gavana magi. Maeri tok chenro no ne ochwal nyime kok tarik 23 mar dwe ni. Jakom maduondno Chebukati ne osingo ni yiero no ibiro bago e yo makare. We have had a very good meeting with the candidates and together with the team from IBC, and we have agreed that we shall hold the postponed elections on the 29th of this month. That's next Monday. All the elections which were postponed will be held on the 29th of August 2022. The commission has already prepared, the ballot materials are already here. We are also in the process of preparing the KIMS kits to ensure they are in the various elective areas during this week. And the returning officers have also attended the meeting. They'll be preparing the staff who will participate in those elections. Yiero no bende biro mulo kar chung' od bura 4 mane okotimie yiero mano en Pokot South, Rongai, Kitui Rural gi West Pokot ka jalar kombe to norwako paro no mokalo. For us now it's the commission to remain faithful to the date and for our people to be ready. So I want to appeal to my supporters, my voters of the great people of Pokot South to turn up in large numbers. Of course, we know it was a game for us in Pokot South. We know it was an outside game, and therefore now our people have an opportunity to be able to stamp our integrity as a community. Wapinzani wetu wamejaribu kuonesha kama kwamba IBC wamefanya hili jambo kwa makusudi ili kuweka wao katika position ile ya disadvantage, lakini nafikiria ni makosa ambayo yametokea ambayo commission imetuelezea na tumepata majibu ambayo yanaridhisha. Kwa hivyo sisi ni kuendelea na uchaguzi. Wafula mabende no miyo jolar kombe guthulo mandala 4 mar timo kisera magi no singo ni giserido kuonde mane ombekni mabende ne omiyo okobag yiero. We have also allowed the candidates to do campaigns for the next 4 days and stopped for 48 hours before the election date on Monday 29th. The Commission will also be reaching out to the Minister of Education to avail the schools in those areas for voting on that particular day. And so generally the issues that are affecting all the candidates have been discussed and resolved. Ours is just to ask the candidates to campaign peacefully and for Kenyans in those areas to turn up in large numbers and vote for the candidates of their choice. Kwa vile wametupa date ya karibu, sisi ni shukrani kwao, maana sisi tuko tayari kwa uchaguzi, tumejipanga na nilikuwa tu hiyo siku kufika. Tutaitumia hizo siku 4 ambazo wametupa za campaign in the most effective way ili tuwe na ile impact. Eriko Wenga, Ramogi TV, Nairobi County. Nyakora Jonge ndaka prayoko dangwen bangsa dek marotino chendo no Oimore kama wamedo menyo ni weche gumotendre kod yiero mar Kenya igagana rio prayoko dario. Yiero no nyaka ge sani dichieng' makawuono en odiochieng' mar geno nitiere tieng' diriyo kendo alam bende were kayuda mano Nyasaye bende yuda alam tieng' ariyo. Sani nitiere yawa madwani mondo mi wito okol noch mar William Ruto mago bende joma lemo ka kwayo Nyasaye kasto yawa mamoko Lydia gin be gilemo mondo mi ka Nyasaye oyie
to do owite oko bura ma Azimio la Umoja One Kenya kachiel koda jo chiwo kada jo chwal ng'ur mamoko bende ochwal e nyim doho kawuono. Ting'eni en Nyasaye achiel. En Nyasaye achiel. Kendo koro magi be nyithinde te. Koro en mone kako tim. Ruothine manene. Koro mga jongero kamano ya bendi chwalo ote ni studio ka neno ka Francis Obwanda wacho ni Ramogi TV neno maler gwenge mag Gemramola kendo wacho no kete mana kameri weto wacho ni an weche mag siasa useula kendo aseweyo modong awene Nyasaye kama Erickson to duoke kanyo ni sani kwe komit. Kama omite no brother Kuku George mar Tim Licho Inga wacho ni amor gokang ma jo Kenya osekao kuom linga gi kinda kendo nyayo kwe en mana kwe kendo kwe kende. Joshua Owaka manotka koya county ma Homa Bay wacho ni nitiere Karachuonyo C to wacho kanyo ni en wang' chieng' wuod openjo ni to senator mano moyiero Lekina kara Ledama Olekina openjo ane ngimane chal nade kaluwore gi mago ma bende osenene tipo kagi kacha kata kamano ongima Nyasaye orite. Mare mwanyalo wacho sani kadi nitiere wach moro dekoro waseng'eyo kaendi nitiere jandiko moro mabeno ndiko Edwin Nogombe Onyango wacho ni piny pod nigi geno mane gima wacho. Abuya Johnston Diof wacho ni aneno Ramogi kantiere bondo do ero osepuodho ng'ur koro warit mana ng'eto kaka biro bet. Kabendan kanya kwar Nyandiga kantiere West Kanyamkago wacho ni Ramogi chope yo makare kata kamano ento wacho ni ginto ok gidwa ni jodoge yiero doho omiya ng'ama noloyo loch. Kato be anno kanyo ka Daddy Cool an kod geno ni gini to maro Daddy Cool na kia ni ng'ang ni nyisa ni mano ng'a ondiko kanyo ni Daddy Cool koro wuon nyingo kao nyinge. Ayie kao nying omiyo kama itiere nyako Ramogi med mana ndiko nikech gie sani to wakao ywe aduno ka odu wan gima thoth ahinya e weche manyien na mautieno ni. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Anabodi mondalos gibihan. Anading isegimo mio shina no bire odni. Shabiki.com is all about the game. Playing live. It's all about the number of goals. Halftime markets. Correct scores. Handicaps. Double chances. Corners. Goal scorers. Penalties. And full-time results. Shabiki.com is all about you. The fun. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV.
Minwa, Agal Toto, Abebo. It's been a while, but you're looking so fine. And let me ask, have you eaten? Have you taken lunch? Don't punish yourself. Let me wire something kidogo kwa simu. Is 70,000 enough? Hii weather iko na baridi hawa. Should I book some hotel in Diani or Zanzi? And let me ask you, will you use chopper, business class or first class? Dial *811 447# to get a Toti Jaber. Machiegni kendo nyakora mga jwang'o medo kelo ni weche go manyinga koro twadhi nyake county ma Kisumu. County ma Kisumu ngi weche motendo kod arita kama obila ma Kisumu sendio rawera moro ma ichichigo ni manyo nego min mare. Men jalup japuonj maduong' mar sikund sekondar ma Migingo Girls Roslyn Atieno. Ringre miono nyokwany e yode kaunege kendo ma owang' ringre chuth. Jafombo marwa Judith Omondi nigi ler mar wachno. En tho ma pod omako oganda manie alwora mar skund nyiri ma Migingo gi Buok. Nek mar jalup japuonj maduong' e skundno Roslyn Atieno en gima pod oweyogi gi penjo mathoth nyaka ne kwany ringre kosenege kendo ka owang' ringre e yode manie alwora mar skundno. Nek mare nyaka sani tudogo wuode ma nyinge oyangi kaka Jeff Onyango ma en chogo e yodgi. Achijino ma jahigni 27 yangore ni nyone kadonje odno chieng' Jumapil odiochieng' ka min mare to nyocha one oko mogik chieng' Ngeso odhiambo. So we found that our deputy principal, who was called Madam Roslyn Nyawanda, was found dead in her house and the body was burnt. On Saturday night, he had a son in the house, and there were only 2 of them in the house. Therefore, the son became a suspect. Report manyochwal ne obila marabuor yango ni owadgi achijno nyori kodhi limo min mare e skul chieng' Jumapil. Ne oyudo ka dhot olor nding'. Report no lero ni e thuolo no owadgi matin ma odak kod min mare nyo wuok ng'wech wach mane omiyo oparo ni dibed ni weche ok beyo. E donjo e yot ne obuok kuom yudo ringre min mare ka owang' e baf kendo ka pala kod gik moko kaka mauta bende nitie bath ringre min gi. It was an elder brother to this son who came in the evening and discovered about the death. Otherwise, the rest is with the police as they are doing further investigations. Of course, immediately this son opened for the other one. He tried to run away, but the brother caught up with him and he was handed over to the police. Achijino ne olaw ma omaki kendo en lwet obila matimo nonro. Jalup Commissioner Angeline Were oyango masira no ka okoni nonro margi pod dhi nyime mar kolo matut gi madina kel nek mar japuonjno. So I would just like us to remain calm. The police will do their work and give us a final report. But for now, the son who was in the house with the deputy principal is just being held as the prime suspect. Pray for our children. We condole with the family. We condemn this act of what has happened, but these are our children. I want to call upon each and every parent that we be vigilant and we raise our children to God. Madam has been very faithful. She's a Christian, an Anglican Christian, and the husband. I've known them for long. They are my Christians. And I know they have taken time nurturing this child. But the devil is a liar. But we want to believe God has conquered the devil. We pray that Madam rests in peace. We pray that our school remain in peace. Ringre ma osenindo Roslyn Atieno ne osetere kar kano ringre joma otho ma Star Annex kendo rito bero.
Judith Omondi, Ramogi TV. Bati nyathi nego min mare. Piny ochopo kama koro mama maduong' ne wacho ni otudi ayoya ke mako mathini to wuodhore to lwar. Ramogi wadhi mbele ka pod wadhi mane kaunti ma Kisumu kama gavana mar kaunti ma Kisumu Ngire Peter Nyang'o ichano sidhi ayanga tich ang'wen mar jumani. Nyong'o kod jalupne Matthew Wili ochan ni chamo muma mar apis tarik 25 mar dweni bang' kanyocha giombe yiero. Kabende nyakora mgajuang man milome manochiw gi jagoro mar kaunti Geoffrey Kigoshi mabende en jakom komiti matao chenro mag kojolo mag loko tele kaunti ma Kisumu yango ni nyasi mar chamo muma ibiro bagi e pap mamambuleo showground maong'ere kaka Jomo Kenyatta International Stadium. E yiero maduong' mane obagi tarik 9 mar dweni od bura mar kaunti ma Homa Bay oyudo MCAs 2 magin rowere mane oyier gi ombulu e wards magi madhi bedo kuom MCAs 40 ma oyier mabiro dhi yalo e od bura mar kaunti ma Homa Bay od burano mar adek. Jafomaro mano kanyo Alia Beach ma kaunti ma Homa Bay no loso gi MCAs ma oyier 2 go kendo miyo wasigand gi yo makama. County ma Homa Bay mane kod wards 40 rowere moko 2 ma ikgi ni piny ne 30 oloso historia maduong' bang' yombo jochung' mane gilerogo e yiero mane obagi tarik 9 dweni kendo koro gidhi bedo od bura mar adek e county. Eric Omolo jaigni 29 ne ochako gi tich mar kuo wuoche bang'e obedo producer ka ogolo thum ne jongolo ma opogore kapok ne odonjo e lap mar siasa chak higani makoro ne oyiere gi otiko mar ODM kaka MCA ma Homa Bay Town East Ward. Gima natimo malich ni natimo production na golo ne jothum wende sana jogo mawero wende mag gospel. To gi documentary bende natimo ne ji to gi adverts e company na mana yawo miluongo ni Starlink Media. Kasto kane pok adonje production na an ga jakuo wuoche Nairobi kamoro ni Kayole House of Stage. Kanya kama ngima nochakore kasto adhi nyime gi puonjora computer. Eric maong'ere gi nying ma siasa ni japi wacho ni midhiero mar pi ma osebedo kokwako gweng'i e achiel kuom gigo mano ywaye siasa ma okawo kom mar MCA. Taparo ndalo machien ka jo siasa ne biro e kor gwenge to wuotho to singo ne jowa pi. Uro ka duoge gweng' tayudo ka pi pod ne en problem no gandawa. Ayudo ka pi mane wamudho chon sani tindo bedo kendo richo kabisa. To kendo ayudo ni kuom jotelo temo osebedo onge ng'ano mano osebiro mochako kunyo ne jopiny pi. Koro kana wuothe koro ayudo ka jopiny chandre ne pi kabisa ji modho mana chuodho. Tema wacho ni nitiere kaka onyalo timo mondo wakony ogandawa. Koro achako kwecha bedo jambola amanye pinje maoko India, Serbia, Germany, England takelo ne jowa. Koro nyaka sani wase kunyo pige mar chuma pago chiko e wodwa ka. To nogi kama koro noneno ni seche moko kana kwayo na lombo gigi to nitie kuonde ma ino kanyal chope ne kichana na japiny ma kawaida. Koro acho ni kan gi title mar ng'at moyier tapani nyalo miya thuolo maber mondo mi abed jambola maber mondo akel mwandu. Tayo chenro mag campaign ne okobedo ne mayot kaluwore gi akwede kod jaro mane oradogo bedo ni en rawera ma pod odak e Simba e dala wuon mare. Piny nyalo jari ni tin nikech bende ng'eyo culture mar joluo ni samoro ng'ato ok nyal gombo ni bede telo ka in dala usimba to youth ok expect ni dhi go dala ne kapod otin. Koro jisiko mane ok tong' wayier ng'at ma pod ni dala gi e Simba mano challenge achiel mane wa face. Challenge machielo mane wa face en mar pesa. Na onge gi pesa manyalo wuotho. Aparo seche moko kanatimo campaign to ayudo ka jogo man gi pesa ogonyo ji to mine okalo na siling kogonyi gi 300 to mine kalo na siling 200 miyo wani ang rik dhi wuoth godo ukwago kura. Kata kanu somo to ne pache nitiere gik machalo kamago. Koro miyo lekne no naneno ka Nyasaye ochopone. Tago ne jo Homa Bay East Ward erokamano kuom ombulu mane gimiyowa.
Seganderik ket kod mar Vikins Bondo, rawera ma jahigni 25 mane oyier MC ma Central Kasipul Ward ma ok ochung' gi duond bura moro amora. Paro mar siasa odonjona kane e mbalariany mar Nairobi, kuma kana winjo gik mane timore e mbalariany kuma nasome. To nawuoyo gi osiepega mana somogo mane gin my fellow students ka kwayogi ni mondo giyiera gigona ombulu mondo abed jakomgi, mondo abed president mar University of Nairobi School of Law Parklands campus. Kane luwore gi gik mane timore kanyo, na aneno ni nitiere thuolo mane be na yudo go telo mondo represent gi, mondo fight for their rights. Bedo ni en rawera mapoko kendo ne okomone us ajenda mare ne jopiny makoro ne omiyo yiere e lemo no. To gimomora ni seche mane wago campaign na nyiso jopiny magin jodalawa ma West Kasipul Ward ni kiging'i kumae, kiging'i ni an gi family kata onge go. Na kono gin ne ging'i capacity, capability, ngufu kata teko mango manyalo dhi yalo go yud bura ma Homabay mondo akel go lokruok e gweng'wa ka. Vikins ni kodote ne rowere wetene. Daher ni mondo akwonga jiw youth mondo anyisgi ni telo ok ong'eyo age, bende ok ong'eyo ni ng'ato chal nade. En tek ni nyalo deliver, tek ni nigi that capacity minyalo deliver ne jopiny. Omiyo adwa encourage youth nikech youth mosebet gi challenge mondo ascend to positions of leadership kaluwore gi the nature of politics, dynamics ma politics nigo. Adwa jiwogi ni kaka wasa break the ceiling ma kawuono bende oyiere kaka MCA at a youthful stage. Gin bende gin go opportunity. Sigand Vikins kod Eric en agete maduong' ne rowere mawuok e county ma Homabay ni gin bende gin kod thuolo madonje kombe mopogore mag siasa ma ok ni tiyo mar kodgi gi jo siasa kinde ma campaign. Ali Abich, Ramogi TV, Homabay. Kwa dhibele ya kwa Ramogi wang'ie mago motudre kod wechego mag somo kama jokanyo duto mag migawo mar somo biro yudo konyruok mopogore opogore mag somo kowuok e mbui mar NEMIS. Chenro makama biro konyo jonyuol e rango duoko mag nyithindgi kowuok e mbui mag sikunde mopogore opogore pacho ka. Judith Omondi miyo ler mathoth. Chenro mar rwako nyinge jopuonjre e rejista mar skul NEMIS mane opuodhi higa mar 2017 otimne lokruok ma igeno ni biro konyo e bero chenro kendo keto gik moko duto mitimo kod jokanyo mag somo e ler. Nyasi mar keto ayanga lony ma omedi e NEMIS ne otelie kod jatend migawo mar somo George Magoha mane onyiso mor ma en go kuom bedo achiel kuom jokanyo ma obero chenro no. Magoha okoni jo mibadhi koro onge kod dhot mar timo gik moko ataro mar chik e chenro manyien mar NEMIS. I want to assure the general public that this new engineered NEMIS is going to be much safer and no sniffing dogs will be able to enter it and do anything funny. It has also empowered many other groups and restricted those groups to certain levels of access, which is what is going to make sure that the data remains reliable. For once, we are coming to a stage where nobody will claim that we took money to a school that does not exist or to a learner who does not exist. Sectors mag NEMIS mane otimnegi lokruok oriwo nono chenro mag tiegruok mag jopuonjre, nono kaka tend skunde tiyo, yiero jopuonjre mariwore kod okang' manyime mag somo, puodho yore miyiero godo jopuonjre go, ndiko skunde, kelo kanyakla riwruoge machwalo weche somo kaka TSC, NEC, KICD kod rango kaka itiyo kod omenda mag chwalo somo e skunde mapacho kae. Magoha koni tend skunde mathoth osebedo kaka omenda kuom jonyuol e yo ma ok ni kare kaka yo mar ndiko skunde ma okoni gigeno tieko ka gitiyo kod chenro mar lony mag puodho ni. We have had issues in the past where other arms of government will tell me this officer of yours in Kilifi or in Kakamega or in Kisumu is charging 20 shillings in order to register the school. And I've had the capacity to go where I see that the school is a permanent structure, and when you go there you find it's a mud structure or a wooden structure. This is going to stop, because the school legislation can be initiated on this system under the and then you can confirm. Anybody can go and confirm. Oginjo puonj kende makoro biro yudo konyruok kokalo kuom chenro moketa yanga odiochieng' makawuono kod migawo mar somo. Kata jonyuol ko biro bedo gi thuolo mar neno duoko mar nyithindgi kokalo kuom mbui mar skunde mopogore opogore e pacho kae. It is not time for children to dictate what is happening in our schools.
Let us be very assertive, and I want to encourage my field staff not to be scared by politicians or any other group of people. But when you are doing what you have to do for the discipline of the children, help the parents. And I end by saying, can the parents find time to interact with their children? Maodong en ting mar rango kaka chenro manyien ni dhi konyo e choro chenro mag somo nyime ka jonyuol, riwruoge mag jopuonj kod skunde duto koro ikwayo mondo riwre kod migawo mar somo e nono ni chenro ma kamae ok opodho e pacho kae. Judith Omondi, Ramogi TV. Koro mogi koro wadonje mago motenre kod weche mago ohala. Nok mar mogo kuon okwako kaunti ma Kisii, wach ma ochuno jopiny ma Kisii mondo koro donjre kod piny owacho ka gisundo sirikal mondo eka giyud duoko mosiko ne midhiero mar mogo no. Ka giloso e kaunti ma Kisii, jodak mane ni kod ichwang' mokalo mar onge mar oduma odwaro ni piny owacho yudnegi mogo e nengo mogonyore ne ofukegi. Jodak ng'ur ni moko kuom dag mwandu mathoth e kaunti ma Kisii oketogi ni nyaka ng'iew mana gik ma gitiyo kod omenda moingo siling 300 kata e supermarket ka ginyalo yudo mogo mar kilo 2. Chop nyoro mana supermarket 2 kende manyoni kod mwandu ne ma Kisii ka koro jodak dwaro mondo tim nonro kopo nitie jok ma odione mwandu no kamoro to jopiny to sandore. Kwa majuma mawili ama tuseme 3 weeks ago hatujakuwa na uwezo wa kupata unga both kwa supermarket na wholesale. Ukienda kwa supermarket ile utapata unga unapata wanauza 210 shillings na hakuna. Ukienda kwa wholesale pia kutafuta unga unaambiwa hakuna. Tena unaambiwa unaweza subiri 2-3 days. Ukienda kwa hiyo wholesale unaambiwa upange, unaweza pata queue ya more than 100 watu wakipanga laini na unamalizia kuwa upati unga. Hii unga walituambia tukaanza kununua 100. Tukanunua 100 kwa wiki moja, wiki ya pili unga ikaisha, tukaambiwa unga imekuja 210 hiyo bado. Ukienda kutafuta unga kwa supermarket unapata hakuna unga. Ukienda kwa wholesale bado unapata hakuna. Naomba serikali isingatie hiyo kitu sana iko hapo kwa supermarket. Ni mambo ya chakula ya unga ya mandazi, hiyo ndio iko mingi sana. Kama chalo nyakoro mga juang duol ma ochung'ne chano nengo modhi e pacho ka IPRA wacho ni biro lando nengo manyien ma chenro mag keyo modhi kachop dwe mar 10 higani. Jatatije ka IPRA Daniel Kipto wacho ni mano biro konyo kambi mar Kenya Pipeline e yudo resruok kendo wuok e midhiero mar lala ma kambino osebedo kayudo. Kipto nolose kaunti ma Kisumu kama olero ni kambi mar Kenya Pipeline ok nyal we medo yudo hinyruok. E dwe mokalo Kenya Pipeline ne ochwalo dwaro ni IPRA mondo migi thuolo mar timo lokruok e nengo mar chwalo modhi e odundu. One of the notable changes is we are looking to unbundle KPC's tariff. Historically, we've had one tariff both for pipeline transportation and storage. We are looking to unbundle those so that then we have a separate tariff for pipeline transport and a separate tariff for storage. What is important is for us to be able to moderate as per our mandate to balance the interests of investors and consumers. We do know that one of the big topical issues has been petroleum pump price, and the transportation component is one of the line items in the price build-up that Kenyans do pay for at the pump. So we're really looking at how do we then balance the interests of ensuring that we have a pipeline that is technically sound, that is maintained to standard, so that then we don't have any technical challenges when it comes to operation. We also look at the investment that KPC seeks to make in the 3-year tariff control period. What are the operation and maintenance costs? And we balance those as against the interest of the consumer to ensure we have a pump price that is affordable to consumers.
Kong'e weche mag sukari ni jotije mag kambi sukari ma Mumias obago ng'anyo mar sundo ne riemb e tich. Jaket mwandu manyien ma omako kambi no Wera nigi tude kod wach rem winjo ywak jotich. Jotije go ywak ne jaket mwandu e bwo kambi mar Sarai Group pok ochopo kare dwaro magi koreo koda kaneno ni arita obedo e alwora mar tich. Bende giywak ni gionge gige tich makare mamago manitie bende ok nyal rito ngimagi ma miyo jomoko kuomgi magin jotich chwe wito ngima. Sarai hana permit ya kutoa sukari, hana license ya kutoa sukari. Sarai hana insurance ya kufanya kwa kampuni ya sukari. Anafanya nini hapo Mumias? Sarai afanye nini? Sarai afanye nini? Tunaomba neema ikuje waassess hiyo mahali. Tunaomba watu wenye wanahusika na health and safety, DOSH and company groups wakuje waangalie assessment hapo. Tunataka Kenya Bureau of Standards wakuje waangalie if that environment is a productive environment. So because of the situation here, tunaomba ya kwamba Sarai atoke, tupate investor, kampuni iamuke, wakulima wapate miwa, wapate pesa, wasomeshe watoto. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for our viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Osebedo ohala maduong' e pinywa kaka jo Kenya. Ng'e mang'eny kuom jopur kod pur. Strawberry dwaro close attention. Kendo odwaro ni seche duto isiki wuoyo kode, imuli amula. Chakre loso puodho, pidho cham kod kayo cham. Kifwenyo gik manyien kod yore mag pur manyasani. Puonjri weche pur mamolo e chiro masani kiuso kendo kinyiewo gik moa e puodho. Magi te yudore pur gi ohala chieng' tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Mo ma ichamo winjore obed matin ne 30% mag kwan mag teko ma in-go e dendi. Mae biro duoko chien okang' mar bedo kod pek mar del mokalo alama. Two-in-one na 20 bob with two-in-one offers. Shirikiana zaidi ukitumia airtime na data kwa bei nafuu kupitia ofa za two-in-one. Pata 1 GB kwa saa moja na 20 bob tu. Uendelee kupata habari za matumaini. Piga simu bila kikomo kwa saa moja kwa 20 bob tu. Uendelee kuongea na uwapendao. Tuma SMS siku nzima bila kikomo kwa 20 bob. Uendelee kuinua familia na marafiki. Piga star 444 star 22# au tembelea My Safaricom app leo. Tuendelee kuinuana. Tuko pamoja, maishani, tuinuane. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416.
Building the containers was by chance. This was more of a DIY. So I worked with local fundis. In fact, the main person here was the welder. The main challenge was space. Putting the space to be functional. I wanted this thing to be high quality, high end. So I can say the finish is expensive. I can't give an estimate, but I know it's a lot. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital.